Wadhi county ma Homa Bay kama 10 county no wacho ni oikore ne kedo gi tuo mar Ebola e tong Kenya gi Uganda. Apisa maduong' ma thieth e county no Laktar Kevin Osoro wacho ni giseketo kenge motegno ma kedo gi tuo no e chula mantie nam Lolwe mogo tong gi piny Uganda kama tuo no go e tach. County ma Homa Bay na achiel kuom counties 20 mang'ao e gamo tuo no mar Ebola ka 10 county no osingo riwore gi apisas mag arita kwe e timo rameny e chula duto manitie county no. Was able to in place measures in proper surveillance. Manyiso ni wang'iyo ka dibed ni tuo mar Ebola di donjo loka. Kendo waseketo proper measures mar staff kod mar geng'o tuo miluongo ni kinga gi Kiswahili. Wang'iyo ni ka dibed ni tuo ni di ng'ad boda ba di chop thurwa ka. To waikore moromo kendo waikore mar goruok gi tuo ni ka dibed ni do chopi. Lakini maduong' en ni wan wawegi waketo measures to prevent the entry of Ebola into our borders.